Ndalo ariyo tok tho mar Pope Francis, ringre mare noket e lela kawuono mar mondo mi Jokristo oyud thuolo mar goyo oriti ne Papa. Chenrono notelne kod Cardinal Kevin Farrell ma bende nobago alam motelo ne jopiny neno ringre makamano. Nyakidi nigi ler mar wachni. Okinyi mar tich adek, e agola mar kar lamo ma Casa Santa Marta, ringre Pope Francis yweyo gi rosari mare lwete ka Cardinals bende timo ikruok mar kowo ringre Papa nyake kanisa ma St. Peter's Basilica, Vatican e bomano ma Rome, kama idhi piele e lela kuom ndalo adek. Alam itimo kotele kod Cardinal Kevin Farrell ma sani tayo chenro mag Vatican, kendo sanduku iting'o oko kiluwe gi Cardinals kod jopadri. Ringreno itero nyake kanisa ma St. Peter's Basilica, kama Jokristo nochopo kar kwangi maneno ringre Pope Francis magikite nodewa ahinya jogo mochando. Ma odiechieng' mokwongo manokete ringre Papa moseninde lela nyaka nong'ielo rengo chieng' wuok tich. Chal ma bende nochiwo thuolo ne Jokristo mag kanisa kopere kod mag dinde mopogore opogore mondo nene kendo cholo ne alam ir jawar kapok okowe kare mogik mar yweyo. E kinde mikalo gi ringre Papa, Jokristo ting'o simbegi mag ong'we yamo mar goyo picha. Olang' igoyo, kendo ringreno idonjo gode kanisa kotele gi Cardinals. Ei kanisa tok ringreno chopo, Cardinals golo gutegi kaka yorno manyiso luor ne mosenindo Papa Francis. Mana kaka e misa mar jal monindo. Ndiko isomo, msuma liel, pi hawi ikuoyo, kendo bani bende ifuong'o ne ringre Papa ka alam to tele kod Cardinal Kevin Farrell malit nene lenda wang'e. Tok alam, oganda noyudo thuolo mar neno ringre Papa mar goyo riti. Pope Francis ibiro kow kare mar yweyo mogik tarik 26 dweni, kama bang'e Cardinal mag kanisa kopere biro rango ni en ng'a mabiro kawo kar Papa mosenindo. Nyakidi, Ramogi TV. Swadi moro machuok